Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kamara mantie jera mar Lolwe TV amos ni oimore kendo arwakini machiegni e chenro mar Ohala Gerruok kama chai en an Milicent Adhiambo. Odiochieng' makawuono bende an gi welo ma bende en jawala. Ageno ni in kod geno kendo gombo mar ng'eyo ni wendo makawuono an go niendi en jawala mane to en ng'awa. Machiegni wendo makawuono. Erokamano ne Lolwe TV. An iluonga ni George Ochieng Kokinyo. Atimo ohala mar fruits and vegetables gi natural juices. Atime e area mar Lolwe Estate. Mana kamano erokamano ahinya George Ochieng Kokinyo. Wandi mar alode kod olembe kod juice ma ji nyamadho niendi nichake karang'o? Achako higa mar 2015. Yeah, ka relocate from Nakuru. Yes. Ko wandi niendi nichako gi pesa di nikech kapok ng'ato chako gimoro nitie pesa moiko go wacho ni pesa niendi ada timo go gima kama endi. Koro wandi mar alode kod fruits niendi nichake gi pesa di kama endi. Ohala mar alode gi fruits emane okachako originally. Yeah. Nabiro Kisumu kapoka ng'eyo ni tabro chiemo nang'o to podak nang'o ka relocate from Nakuru ka tija no kethore. Koro kabiro ka. Yes. To nabiro uso mchele. To kana nachako uso mchele gunia achiel mar 25 kg. Mana nyiewo gi siling 2,500. Koro bang'e no tachako uso rice no. Yeah. Mogi kama koro ng'ate mano introduce hai wach mar uso nyanya gi kitungu. To no omiya mana adit ariyo mar nyanya ga adit ariyo mar kitungu. Yeah. Nadhi atem. To kana biro atem. Yes. To chakore maber. Yes. Mano koro bang' gimoro dweche auchiel ka uso mchele. To ema nong'o ni kare nyanya gi kitungu bende nyalo usore maber moloyo kata mchele. Yes. Koro nasebedo katimo duto. Koro pesa manitiyo godo e nyanya aditariyo gi kitungu mano miniendi ema dang'eyo ni nitiyo kod pesa nikech jomoko believe ni mondo ichako ohala nyaka ibed gi pesa moro mabet mang'eny matin. Ng'ato nyalo dhi kata bank holo kata loan mar 20,000 kata 100,000 ni ka ochako ohala. In mari niendi ni chake gi pesa di. Mara ni nyanya gi kitungu mawacho ni no. Ne en yura moro. Yeah. Ouso nyanya gi kanta. Odhi gi chiche madongo dongo. Yes. To nomiya nadhi atem. Koro en no promote to ka uso taterne pesa ne. Kana uso naduoko ne pesa ne maneno kadongi profit maber. Koro kana dok ire to koro wera kawaida. To na wero gi siling 2,000. Yes. Koro na dino mar mchele cha tadok kor kang'o kor kanyanya. Imedo gi profit mane yude nyanya gi kitungu aditariyo. Kadi awacho nyanya gi. Okay, kwa dhi nyime George. Ang'o mane ojiwi mineno ni koro itimo ohand alode kod mag fruits fully ema koro iket kaka yor yuto mari? Gima nojiwa maduong' nadwaro nabed self-employed. Yeah. Nikech asebedo katiyo ne jomoko. To kane katera mabor. Yes. Koro nadwa bedo ni an ng'ato ma nyalo yawo ohala kata nyalo timo gire monyandiko bende jomoko. Yes, mana kaka ni wacho ni necessity is the mother of all inventions. Koro wacho ni sani koro ber kindika achak gira moro owuon manyalo dongo ngimana. Kama. Koro kwa dhi nyime. Be mae mani lekni kani dongo ng'eni kano nyuoli to nyuol ng'ato obire piny kaindi to nitie kata nyathini monyawt ni baba anadwaro bedo daktari anada bedo pilot bende mae mani lekni timo ohala mar olembe kod alode? Hapana. Lekni nen mani? An adwaro ni bed kata japuonj. Yeah. To via ondika. To
ok nobedo kamano. Yeah. Nadhi asomo yore mamoko. Aduogo, atiyo ne ji. Yeah. To bang' somo naneno ni ber ka ng'ato ondiki, otimo tije wuon ma ondiko ji. Yes. Ma ok ni en bende ndike throughout his life. Koro ok adwa nondika kendo, adwaro na create job opportunities ne jomoko. Yes. Mano ber sana. Koro gin mwandu mage ma inyalo yudi kaendi. Nikech kiwacho ni alode kod olembe, nitie kit alode mang'eny kod kit olembe mang'eny. Koro inyalo kwano matin mondo janeno maneno wako chacha ong'e ni ande kadhi ka George kokinyo e get Lolwe bath Joy mat katicha tadhi yudo fruit machalo kama, adhi yudo alot machalo kama. Koro korka alode, wan gi alode mag kienyeji, yes. Wan gi skuma, wan gi spinach, wan gi nyanya. Nyanya be ng'eni en alot. Yes. Wan gi kitungu, wan gi dania, moko chalo kaka hoho, yes. Cabbages, mago duto te wan go ka. Koro kwadok korka olembe, to wan gi rabolo. Rabolo nitie tieng' mopogore opogore. Wan gi rabolo mar sweet banana, wan gi rabolo madongo ma nyaluo ma wang'iyo go ma ichamo ni. Iluongo ni nyaluo, moko awinjo ni opong' to muol. Opong' to. Wana uso miluongo na ayanga. Ayanga naparo ni mong'ere i duo kaendi. Mano wauso. Aya kaeto wan gi gik machalo kaka maembe. Maembe wan gi malokol, moko wa yo Akala, moko wa Uganda, moko wa Mombasa, moko wa Ukambani. Machunga be, wan go machunga ina duto. Yes. Wan gi fruits mamoko kaka apples, yes. Wan gi melon, koro all kinds of fruits wan go ka. Yes. Koro olembe ni kod alot nigi, ere kaka iyudogi, iwarogi ga kanye? Wan gi sources mopogore opogore. Nitie jok ma bende kelo mabira moseng'eyo ni wantie ka kendo mosegeno kuom tich mwasetiyo bedo kwatimo gikelonwa. Yes. To moko bende wanwang'e chirowa mar Kibuye, moko waomo Kampala Uganda, kaka koro machunga, kaka koro melon, passion bende wayudo through border mar Uganda. Yes. Nitie gik moko ma bende anya ka Tanzania. Yes. Kaka kitungu samoro a Tanzania. Yes. Kamano. To ni wacho chien ka ni weyo tich manondikie yawo mari mondo in bende i create job opportunities ne jomoko. Tiji mar ohala mar alode kod olembe niendi. En yor yuto ne ji adi kaendi. Indiko ji adi ma bende konyore kokadho kuom ohandi niendi. Koro kalure gi sani, kaka weche mag COVID, omiyo wadok piny matin. Koro incha reduce. Yes. An gi joma konyare. Yes. An gi ji ariyo to ndalo ma incha piny ber, to incha an gi ji nyaka ji abich. Yes. Ma incha wasendiko ka. Yes. Plan wan go wayawo branches mamoko to kwayawo to wandiko ji mamoko pod. To sani to wan ji ariyo. Koro kimeda gi an be antie iye. Yes. Wan ji adek. Koro mano bende tich dhi mbele. To be nitiere pek minene ndiko ji nikech jomoko ing'eno eroga timo tijegi kendgi nikech giwacho ga ni jok mindiko kar ohelni gi endi nitie kaka moko nigi attitude, moko chendo. Be nitie pek miseneno e ndiko ji e kar ohandi ni endi? Nitie. Kaka? Nitie jomoko ma kindiko to kinyise na bro chuli pesa makama. En obeta piny. Yes. Ok onyal keto ler maber. Ok onyal rwako customer maber. Ok onyal wuoyo gi customer maber. En kod haraka serve customer. Customer en ng'ama ikawo ne time. Kisabe mondo mi kowuok to wuok ka chunye ler kendo oyie gi service mari mondo mi kotima ng'o oduog kendo. Duogo mar customer maber. Customer manyiewi dichiel ok en customer maber. To customer mondo mi oduog kendo nyaka bed ni isabe maber. To jok manindiko go wach ni kata mano nitiere kane poka COVID-19 odonjo. Be nitie jok moseweyi kaendi mowacho ni anto kora setiyo ne George ahinya. We adhi ayaw kara to dhi yawo ohala moro kata market gi marino. An go. An gi ji adek moseyawo mekgi.
kendo gin batha ka ok gin mabor. Bende chunya ok lit kodgi, gidhi adhiya mbele gi tijgi, an bende adhi mbele gi mara. To kane giwuok bende ne giwuok e yo marach koso giwuok awuok e yo maber, ginyisi ni jatelo anto kumochoponi we koro adhi achak mara moro. Koso moko wuok awuoka ni ng'ani walosone pesa mang'eny ka doni amba dhi alose mara kama. Nitie joma wuok gi yo maler, nitie joma bende wuok gi yo matek. To duto ka wan jo ohala waduto. Gimbe giyawo margi gimanyo kaka ginyalo yudo. Waduto te wadhi mbele. Waduto te wadhi mbele. Koro kindiko ga ng'ato kae nikech nitie janeno moro mawacho ni kopo ni weche odhi maber anyalo dhi kwayo George tich. Ji tete chandore oko ka nitie kaka maisha goyo ji oko ka. Ka ng'ato biro ni en gimilieko ok ochuno nyaka iwache exact. Ng'ato biro ka ni odwa ni ndiki. Ere kaka ichulo joma indiko kaendi? Ma ng'ato biro mo owuok kori dhi ka ni anto kama tiye cha anyalo chulo ot, anya chiemo, anya rwakora. Koro tijwa ni en jua kali. Chieng' moro yudo, chieng' moro ok yudo. Koro gima waketo ni at least ng'ato nyalo nwang'o the bare minimum. A sales organization is will retain the smallest amount that somebody must earn. The smallest, the bare minimum. Koro mano to wa guarantee ni wami. Koro the rest to koro performance mari. Koro in be iketo gimoro ni you will be paid according to kaka I compete, kaka itiyo. Ngeni competition BD mikete tich. An benda bro mor gi vidino no. Sinyani nikech nitie jomoko makindiko customers onge. Nitie ng'ato be makindiko to customers bira. To ka koro watieko ni chaneno ka tielo mokwongo sama yo wawang'wa kapok wadhi e break mondo wabile kata rabolo mo matin. Tina er ng'eyo ni e kaendi Jara man Lolwe TV penjo na duogo penjo ka wadhi e tielo mar ariyo githuolo ni endi we wabile pi matin kata rabolo mo matin kata maembe mondo waduogi. Kete mana kanyo kik idhi mabora kaka ing'eyo ni wan mana Lolwe TV kaendi gini en maru. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Machiegni kendo janeno mar Lolwe TV wadhi mana nyime tielo no mar ariyo mar chenro mar Ohala Gerruok kapod ane wuodh George Ochieng kokinyo ma en ja ohala mar uso alot gi olembe mopogore opogore ma bende kaka ung'eyo ni mago gin ga ini chiemo mabeyo ahinya ne del. Koro in ng'ano magombo olembe kod gine inyamano George kae. To ka dhi nyime mana kaka ing'eyo janeno mar Lolwe TV ni midhiero moro amora ma jukowa e ngimawa en gino machalo kaka mich, en gino machalo kaka tem. To ka bende midhiero go debed ni onge kaka wanyalo dongore e ngimawa. E telo mar ariyo ni daer mondo gi George inyisa ni ande gin ber mage kod midhiero mage ma iseradoga godo nyaka ni chako handi mar uso alode kod olembe mopogore opogore kaendi. Kini chak gi ber kasto wadhi e midhiero. Sawa. Yes. Ber maseneno ni kwamba ni okanyal nindo kech. Ayudo manyalo loso go gika moko matindo dwacha mag family. Korka midhiero kata ka weche challenges ma face one en kaka sani wach mar covid. Koro watimo iwe anena kane pok covid odonjo. Ka podi. Yes. Koro mokwongo en capital. Samoro ntie gik midwaro ni war mondo iusi. Tinongo ka in gi pesa matin mok nyal mi wero kaka idwaro. To gi samoro bende gik ma wauso lembe kata alode ma wauso maboyo. Koro kinongo ka weche gi midwaro an Kampala. Koro ikwe safari ni dhi Kampala. By the time miduogo competitors ing'e ni koro sedhi atua moro machielo. Koro samoro the distance ma wakale mondo wayud
olembe samoro bor. Samoro bor. Samoro bor. Mar ariyo bende kaka iwacho weche mag employees. Yeah. Samoro nyalo nongo ng'at manyalo kwali lwete bor. Koro in pile pile iuso tiwene yudo gimoro to karo kiyudi. To kari dok mana piny mos. Yes. Bang' higa achiel kata higni ariyo ilwar. Koro mano nitiere. Maga few of the challenges more face. Koro midhiero miseyo rado go gieki bende nitiere mapek mani rado godo ma chunyi odwa jok miwach ni walore kar fruits gagi matinda dhi aywe achok moya kuna ne moya koka chaka duga ayaw kendo nikech ing'eni gimoro nitie blow moro manyalo hiti karo andi moro miwach ni yawa kotek kama to wadhi aywe bende iserado gi gima chalo kamano nyaka nichak nitie nitie okang' moro mane waseyudo space mar timo biashara mane wasesettle ne wasegero structure modern structure ne waket chaka cooling system mar fruits gi vegetables to jowa ma joluo nitie jok man gi ich lit odonje mo oketho kinda gi landlord mara kama natiye ma gik mana setimo kanyo namuko duto te mondo mi adara achaka bi kama koro wantie. No kawa muda mrefu investments mana seketo ne gin pesa mang'eny to mago no dhi koro olalala kama koro kabiro ka endi kendo achako koro en manika idwa dongo matin to ng'ano neno ni gini dwa konyi matin to gisiep to gi copycats. Wan gi copycats. Ng'ato wuotha ng'iya gimitimo to timo kata ng'iya gimitimo to timo kata pango kama kawuono to kinyo pango kama kitimo kama to kinyo timo kama chacho to mano to kwaluoro nikech okang' wamedo dhi mbele ka wan gi strategy ni to waneno ka competitors osesome to wamanyo machielo moro wachako dhi mbele. Koro challenges to nitie moko osebedo matek lakini wadhi mbele. Koro kaka iselero maler no ing'eni nitiere janeno kata mabende ene ohala to embe peka bila no osemonje karwande to okia kaka notimo inere kaka ni overcome peka bila ni endi mag copycats koda kaka ni say invest in structure and all that mai duogo kendi chako michunge witiendi. How did you overcome? Number chiel competitors nyaka bibedi gibiro bet kinde duto. Koro number chiel en ni ibedo ahead of them. You lead the pack. Koro ki tiyo gi strategy ni to gi kamoro mineno ka gise copy tichaki ikelo machielo. Koro gin gisiko gimana giges giluwo mana gima itimo. Mano number chiel. Number ariyo kitimo wandi kata kitimo giri kikiket pachi kuom competitors kikiket pachi kuom competitor beda ni itimo meki iwuon tim ring mana ng'weji kikiring ng'wej jomoko kama kwa dhi nyime ng'eni nitiere isewacho ni ohala ni ne chake 2015 to e thuolo mar 2015 nyaka sani mano wan gi igni adi kama endi Be a beach. Koro higni abich giendi ohand olembe kod alode ni endi gin gik mage mosekelo ni minyalo siemo ni yawa ohala ni omiya nyiewo lo kata ohala ni omiya pika kete yoringo kelo na return odiochieng' kodiochieng' ohala ni omiyo nyithinda somo maber dong' inyalo lero nwa matin mondo janeno moro ng'eni ohala moro amora ma ng'ato timo nitiere ber maduong' moyudo kendo gino mokelo ni ma ng'ato nyalo neno ni kikisegi kaka jopango gi kama gigi nitie gi misara maduong' mokelo ni moloyo kata ng'ama rito salary dwe ka dwe. Koro ye moko nitie ma private moko okwadwa wacho lakini asenyiewo lo ma lengo mare ni adwa pidho gika wuon. Kiki luor wacho magi mitimo proudly ma wandi makelo ni yuti chiogo kiny. Koro asenyiewo koro adwa chako pidho olemo ga awuon olemo kaka machalo ka fashion adwa puro gi awuon abro uso ka to moko bende nyalo supply in other markets.
Koro mano gima dang' awach sani, but aneno kokonya pidho chulo school fees mar nyithinda. Yeah. To weche mamoko mag dala bende atimo. Koro gimwandi kelo ni tibede prot tiwacho ni oanda ni kakunene ni nyano ni olemo gi gin kama endi to nitie gimokelona. Koro mane madang' awach ni dang' awach sani. Yes. Moro no wabro wacho chieng' machielo. Okay, siri mari mar dhi maber en ang'o maketo kar wandi ni endi bedo unique pogore gi joma moko nikech kaka isewacho ni copycats nitiere. Kang'iyo batha kacha aneno ka fruits moko iuso kocha, kang'iyo ka aneno kiuso fruits. Ere siri ni mar dhi maber mamiyo customers gi biro kama onge kuma gidhiye ging'e mana ni an kadwaro watermelon to ka George, an kadwaro mawembe kata rabolo to ka George. Koro gima duong' Yeah. momiyo asefaulu up to this moment. Yeah. En ni an gi courage to wake up the following day to move on kata ka nioro weche no kodhi maber. Yes. Koro ka in ohala, ohala en yuto gi lal. Yes. To lal ng'enye moingo yuto. Yes. Koro nyaki bed ni in gi iluongo ni shock absorber. Yes. Mar absorbing the heat and the pressure mar biashara ni. Un gi suppliers, o supply to odiochienge monego ichule ochopo to pokime. Yes. To imbe ni ni la. Koro mago challenges ma waneno pile pile. Yes. Number 2 en customer care. Hygiene. Mago gik ma important sana. Yes. Luwore gi customer class mar customer bende ni uso ne. Yes. Kaka wan koro kama wantie ni wadil gi jok ma bet kanigo kata jok ma osomo ging'eyo gima gidwaro. Koro nyaki los ne gima odwaro no maber e yo modware no be. To onyalo kata goni simu kata oro ni WhatsApp to penji ni gima kama in go tioro ne kata od gapiko. To kochopo kucho en gima odhi yudo more kaka do bire e stall. Koro mane momiyo wase struggle mwachopo kama wachopo. Koro but we thank God for it. Okay, aneno ka sabende mayo wawang'wa kapok watieko wadongi penja adek adwa ni imina janeno magombo chako ohala mora mora obed maket gi marini kata mora mora puonj minyalo miye yo monego lu then bang'e no inyisa niya lek ma in godo go handi ni endi kam vision 2030 then idhi miwa yori mar tudruok chakna gi puonj minyabio janeno kwadhi kamano. Puonj madang' anyis janeno wadwa manoko kama madwaro timo ohala. Yes. Ni ohala dwaro chuny mokwe. Ohala kibire ok ibie gi pesa mang'eny. Ohala ichako gi pesa matin. Tigere kikani ichake gi 2,000 kata gi 50 kata gi 100 luwore go andi ni yiero ni dwa chako. To koro imede pesa kaluwore gi needs mag ohala no e kinde no. Ohala mar kaka mar grocery ibiri kete 100,000 to pok ing'e kata customers gini gi akanye to ing'e ni gin ng'a gini ang'o ma gidwaro. Inyalo dhi war gik moko mikel to gigo to ji ok dwar. Kata gin gi kama chielo ma ginyiepe. Koro onego bed ni mokwongo ing'eyo customers gi. Ing'eyo gima gidwaro. Gine mi ichiwo negi. Gibiro biro kendo nikech gimor gi ohala mitimo ka. Aya kaeto machielo en ni wacho lek ma in go kod andi mar uso fruits kod alode ni. Sani Vision 2030. Vision 2030. Sani wause bath ndara. To wadwaro ni mondo wabed gi giluongo ni grocery supermarket. Ma ok wadwa kata no yawa achiel. Wadwa ni gibed mang'eny. Kisumo ka duong' customers ng'eny. Ma an kenda kata ji abich ok wanyal serve gi waduto. To nitie okenge mopogore ma dhano dwaro ni mondo gibed served at. Koro kaka sani atemo ng'iyo ni bang' higni 10 kama onego bed ni an gi branches kata 3 kata 4 ei Kisumo ka.
moloyo bende kanyalore kata e counties mamoko ma be Siaya abed gi branches. Yes, miyawe grocery supermarket. Mana kamano janeno Malol TV kaka iwinjo ne wadhi mana mbele gi thuolo ni endi tina mi George thuolo mondo omiwa yo minyal tudruok go kode, obed yor mbui, obed WhatsApp, obed namba ne mar simu gi kuma wanda ni yudore. Sawa. An wanda ni nitie e Lolwe Estate e Kisumo. Lolwe en machiegni gi Kenyari kata Migosi Estate. Yes. Idho mitokni madhi aidha Kondele, Mamboleo, kata idho madhi 44 ema keli nyaka gate mar Lolwe Estate. Yes. Koro namba na mar WhatsApp kech mane communication maber en 0711 825 111. Namba mayot mako kabisa. Yes. 0711 825 111. Ioro na message mar WhatsApp gi gimidwaro, kidwaro kiwango mar kilo kata mar pesa midwaro, kisenyisa to anyalo ikoni kata kapok ichopo. Yes. Ichopo to dongo kosa ikore tayari. Yes. Machielo moko wawacho wauso juice. Yes. Wan gi natural juices bende ma olos maber kendo maler, kendo inyalo ting'o idhi go ot, inyalo madho gi ka, inyalo nyiewo kata mtungi mar 5 liters to idhi go. Mana kamano ageno ni joneno ni kata ng'ato mabende gombo timo partnership koni mondo mi uyaw grocery supermarket bende ang'eno winje kanyo. Githuolo ni endi jara mar Lolwe TV wachopo e giko mar chenro ma kawuono mar Ohala Gerruok mana kaka wew pile. To bende ung'eyo ni king'iyo matut to ber mabiro gaendi bang' ka ng'ato osetiyo matek okawo ka ndalo modhuro kata obudho. Koro samoro amora mitimo gimoro kik expect ni kichake kawuono to kiny kichiew idhi yudo berno endi immediately. Nyaka iket chunyi. Kaka wacho pile, ng'iyo ne alwora mari inyalo timo ang'o kanyo. Chak gi kuma intiere, ti gi gima in go, to gino tiye kikete chunyi. Oritu masani warumo ngeso manyien an Milicent Adhiambo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague